in a right track the adhi mbele wan kodi. To ma bingini nyalo wuok nikech janon buge mar piny owacho njo wacho ni governors ok ti gi pes dongruok ok utim dongruok e kuonde wege counties magu pesa te utiyogo mana we chulo gima giluongo ni recurrent expenditure mago gowi mapile ka pile. Be nitiere adieri e wachni ni governors ok tim dongruok? Aparo ni king'iyo report kaka mar control of budget ma year 2022-2023 Homa Bay ne wan gi development expenditure mar 31%. Idwaro ni mondo development expenditure obed 30%. Koro yudo kamano ne wa exceed actually no ken 31 and 35 ne wa exceed requirement mar dongruok. To be kipenjo jo Homa Bay gibong'isi ni dongruok gintie yor pige, gintie yor osiptende, gintie yor barabara, ging'eni nwamiyo gi basari, ging'eni nwamiyo gi kodhi, ging'eni gigite ging'eyo ni wasetimo e ground, ok gin gik miwacha wacha. Koro ke biro higani kochako first quarter Trevor en July, August, September. Koro July, August, September mane maka higa financial year chakore. Pesa mokwongo odonjo July to if miss iwinjo gimoro iwinjo luongo ka ni if miss oyawe end of August 29th. Koro 29th of August ni ma ing'eni pod in gi msara mopok ni chulo mseche midwa kata ni chul msara ma July ichaki chul gi ma August ni. Kaito pesa ma August obiro around 28th of September matiende ni nyalo mana tiyo kode October. By the time mochopo October mano quarter machielo Trevor. Koro iwacho ni pok i spend to kaito pesa ma August to koro biro mana chop ka November ema dhi romo. Nikech pesa deko koa e national government sani nitie joma pok oyudo pesa ma November last year. Sani en February. Nitie pesa ma pok obiro koa e national government ka ma month of November. Koro ing'eni ng'ani kipro wachne ni ok otiyo gi pesa, otiyo gi pesa karang'o ka pesa ma November biro February. Tidhi kwane ni none giti kode November, October, November, December. To ionge kode. Koro ing'eni wasewuoyo gi control of budget mondo wang'eni reporting onego tim e wi pesa mose biro koso timatima ka period orumo. Nikech sama nindiko katiba katindiko Public Finance Management Act nindiko kong'eni pesa biro bire wang' sa. Nikech chik dwaro ni kochopo tarik 15 mar February onego beni pesa ma February asetimoro nade aseyudo. To sani yudo ka November pok iyudo to February osechopo. Lakini controller en odwano report kaka chik notimoro nade nondiko. Koro mane makelo confusion. Koro confusion no wase discuss gi controller of budget mondo wang'eni onego wa report mana kuom pesa mose biro. Koro rit ka pesa ma July osebiro, ma August osebiro, ma September osebiro. Kaito team overall report ni mae kaka expenditure osetimore nade osebet. Kaito reach at the end of the financial year. Nikech procurement be nyaki tim kawo muda marom nade mondo team procurement mi spend on development. Koro nego reach ka igo rumo adwa na kwa joa ka financial year rumo ma koro itimo end of year report kaka koro wane higa ma 2023-2024. Kaito ging'ini ere kaka counties o spend on development. Mano a true picture. Mani e kore kagi to jipod ni e process. Ya jipod procure, jipod timango kasani wadwa lando kinywa pani kinja to rucha juma ni lando nderni Homa Bay for example. Magi kori bro land gi kokitimo gi koro end of the year koro ji ong'eni be pesa osetiyo a development or not, but last year not tiyo gi 35% which is remarkable on development. So this year we are aiming to exceed the 30% limit. Mashida kae ni control of budget go kwano ka pesa pok obiro. Kamano. Ma pesa no pok oyudo maonge dongruok monyalo timo nikech pesa no maonge. Kamano. Okay. Ramogi TV